6 kaito nitie 7 mobedo suspended ma ok nyal goyo ombulu ni kuom sani. Mak mana ni king'iyo bende pinje gi mana kaka ineno ni distribution margi gichalo nade, interest margi chalo nade. Nitiere pinje mabiro kaka block mana kaka JA wache Sadak king'iyo joma biro kaka West Africa bende ECOWAS gibiro gi interest margi igini to bende ing'iyo gini kama gintiere Sadak ni e pinje ma international community ma owacho ka ng'at mane ma gi trade go ahinya ng'at mane man gi interest margi ahinya to interest gini ka en piny Amerika sani nyo waneno gik mineno dhi Amerika chwen no kogolo koke kony ma gisebet ka gichiwo koro bedo ni piny Amerika ogolo koke kony ma gichiwo cha to chiwo thuolo bende ne pinje machalo kaka Russia to gi China gi influence ma gisebedo godo cha singo mane ma gimiyo pinje gi nikech chien kacha no wacho ni king'iyo West Africa ka Victor thoth gi gin pinje ma wacho dho French to kama giwacho dho French ni ging'eny to gitindo tindo mathoth e kona ka gidhi West Africa kanye ibiro ka chiegni gite gidwaro mo gi piny Kongo. Morocco bende nigi ywaro gi West Sahara. Yes. Kidonje kona ma West Africa kaini tibiro ka moko romo chiegni gi size manyanza ni pinje machalo Guinea Bissau, Equatorial Guinea, mano Guinea ni nying mar Guinea no nigi pinje adek, bie Mali, bie Togo, bie Gabon, bie Senegal. Inano gi pindo tindo to gi ng'eny to gi tegin gombulu nikech ing'eyo no ombulu ni idhi goye gi jotend piny koro nitie ga wait ma giywayo kiweyo mano Victor ng'at moro amora mosedhi Addis Ababa biro nyisi ni pinje ma West Africa gi nyoloko Addis Ababa chalo gwengi ma kata dhok miwacho mana kaka iwinjo je nyisi cha Addis kanyo ka intiere tibiro winjo mana ka dho French otimie newa jo Cameroon otimie newa ndalo moko nadhi iluongo ni nadhi e mbalariany moro kanyo UN United University for Peace gima chalo kamano ibiro natima limbe mar ndalo achiel gi goye mbaka ka wani e conference moro Victor dho French emiwacho kacha koro jogi nyocho sebilo mit mar gini ma ging'eyo kaeto gineno ga ni pinje mawacho dho kizungu kaka je wache cha odominate gi koro gin gineno ga ka gima gin marginalized koro mae bendo mbulu interest moro masa moro ginyalo biro godo on the table ni ka koro gini dhie pinje mawacho dho ngere gi ginang'o ma giyudie nikech ing'eyo ne kidonja Addis Ababa Victor kanyo tibiro ka jo West Africa go donjo nekech wach mar AU ni ne gidhi mathoth matije matimore kanyo thoth gi gine ma giyudo